godo chakre chon. Mi chako gi ya ke MPDU midonje kaunti ma Nairobi midhi nyaka sirikal. Ang'o mamonowa kaka jo Kenya rieyo weche mag chenro mag thieth? En ang'o momiyo wach ni omoko? Nikech weche ma Ndong'a wachogi, imbe ni wachogi ndalo machon. Kata sani pod awachogi. Koro nitie gik moko adek mamiyo pok warieyo weche mag thieth kaka Ndong'a wacho. Mokwongo en coordination mar kata riwo gik moko te ma watimo e yor thieth mondo mi japiny madhi e thieth cha oyud ka gimoro amora nywee. Koro coordination mechanism ema chandowa. Mar ariyo en capacity, to tiende ni lwetwa tin, resource, yani waonge pesa moromowa ma wanyalo thiedhogo jopiny te. Kar pesa kanyo abo wache gik moko adek. Mokwongo, pesa ok oromo, to kar tiyo gi pesa bende nitie kaka ok wati gi pesa yo ma samoro ok kare. Yudo ka wanyiewo gima ok dwarre, kata wanyiewo gima dwarre to wanyiewe e nengo mang'eny moingo kaka onego bedi, kata wanyiewo gima dwarre e nengo maber to wanyiewo gima ok en right quality. Koro yudo ka oko kawo saa monego kawo, kata okone jotuo okethore mapiyo. Asto mar adek ma bende lich kabisa en chenro mawaketo manyalo miyo ng'ato jing'o, kata nyalo miyo ng'ato hakika ni kothiedhe gi Dr. Luga to thiedhe gi Dr. Ndong'a ni jogi te omi thieth ma oluwore gi gima no in go. Mano tiende ni regulation marwa rach. Koro magi gik ma chando pinjewa gite, to kawuone wa goyo mbaka gi migawo ma thieth ma piny mangima miluongo ni World Health Organization. Te wawacho weche mag human resource for health, kata weche mag jothieth kaka kama koro osiepewa ma Ndong'a gini nitie, nikech gik ma giwacho tadier. To kendo iyudo ka samoro kata mana kaka an sani atiyo Afya House, Ministry of Health, to kendo wane migawo ma chano kaka gigi onego bedi, kaka standards kata quality assurance. To iyudo ka samoro wasendiko gik monego tim maber, to iyudo ka county ok otimo kaka wandikono. Iyudo kaka WHO nigi gima waluongo ni Global Health Workforce Strategy. Koro Global Health Workforce Strategy kisomo kaka WHO ndiko, to gimoro amora ndiko maber. To ka koro WHO kochopo Kenya, to koro wan be kendo koro waloke matin. To iyudo ka marwa waloko matin jabe ok rach ahinya migawo mar thieth Afya House. Koro seche mangi ni chopo Homa Bay, kata ang'o chopo Turkana, kata chopo Marsabit, en gimoro nono. Iyudo ka onge ng'amo kawe motegno. Iyudo ka samoro onge ng'ama winje, kata iyudo ka samoro weche mag siasa odonjo. Koro kata ka nitie ng'ama winje, to ng'ama winje cha ok nyal timo kako ndiki. Ko iyudo ka county public service board samoro dhawo gi governor, kaka kuonde mang'eny, counties mang'eny, iyudo ka county public service board ok winjre gi governor. Koro dhawo no iyudo ka HR officer ma samoro nego be ni timo kaka wandiko Afya House cha, ok onyal timo nikech ng'ama miye chik no onge, kata ng'ama miye pesa mondo tim go gino koro onge, nikech koro ji ogolo tulo county. Kata iyudo ka CEC kata chief officer ok winj kata gino maber. Iyudo ka koro gidonje weche mamoko kaka koro mag siasa. Koro magi gik machendo e yor kaka wariwo gik ma watimo, kata wa coordination mechanisms for health. To kanyo gimwa japiny onego ng'e, coordination ing'eni e kama koro ji lore, nikech coordination ema miyo ng'ato bet a leader, to ng'at moro is not a leader. Ng'at ma en leader en ng'at mariwo gicha to golo gima japiny dwaro. Koro kanyo wajawache ga ni leadership and governance. Okay. Wach mar coordination miwacho no kata